komedo ketera mogi TV. Apisa sario mag bunge witongi magi eseche mane gitemo nego mach bungu ma Aberdare. Jalup director mar KWS Bukari Mungumi wacho ni majno osebedo kango bungu no kuom thuolo ma juma achiel koro nyaka sani ka osewango eka maro maloyo 40,000. Kawacho ni gisenyuakore kod Kenya Forest Services County Manyeri kod Nyandarua, Kenya Pipeline kod Rhino Arch mar konyo kedo gi majno malandore mapiyo. Nyaka sani maloyo ji 200 bende oseriwore e kedo kod majno. Wazima moto tuko na zaidi wa 200 hapa. Tuko na karibu 100 kutoka NYS, Gilgil na hapa Olkalau. Na tuko na Kenya Forest Service na KWS karibu 100. Tunaomba kwamba tuweze kumalizana na huu moto kati ya leo, kesho ama kesho kutwa tufunge ndio tuweze kurudisha Aberdare ikiwa inatulia na kuendelea na manufaa yake kwa ulimwengu mzima.